Moko kuom jopuonj motelo ne skunde mopogore ka chuond bura ma West Webuye ogolo ywakgi ewi kwan mamalo ma jopuonjre ma sani oketo samuoyo ne skul ka giwacho ni mano rocho chenro mag somo kendo gidwaro ni jokanyo e sekta mar somo mondo odonjre e wachno. Kane giloso e chenro mar pogo omenda mag dongruok mag NG-CDF e sikund praimar ma Kituni e Webuye, jokanyo go kotelnegi kod jakom mar riwruog jopuonj NAT bade ma Bungoma North Alex Wafula owacho ni jopuonjre go oting'o jo grade 9 mowinjo bed ni timo penj madhi e sekondari mamalo. Ruoth ma gweng'no Paul Kisuya ochiwo chik ne jolupne mondo mi ochak apedha mar manyo jonyuol manigi nyithinde mier, ka bende ojiwo jonyuol mondo one ni gitero nyithindgi e sikul. Kabisa wanapenda mambo ya masomo, na ningependa niambie wazazi ya kwamba ni vibaya sana mtoto wako anapokaa nyumbani for the whole 1 week haji shuleni. Sasa wanataka kuniambia mtoto wako atakuwa namba 10 out of 100 namna gani, na ili hali asomi? You need at least to consider your child. Wacha mtoto kuje shule, hizo shughuli za nyumbani ni sako. There is a lot of absenteeism. Watoto wamekaa nje, hawaachi shuleni, na mimi nasaliwa tu hapa. Watoto wengine, hata mwingine mjukuu wangu anatoka tu hapa, amekataa kuja shuleni. Na mimi kazi yangu sio kwenda kumtafuta huko. Sasa it is becoming very difficult kuandikisha huyu mtoto. Saisi there is school choices for grade 9 and selection of pathways. Imekuwa ngumu sana. Tafadhali wasasi, mulete watoto shuleni wafanye nini?